Jotend kanisa kaachiel gi bishobe ne obago lamo ne duol matayo yiero e pacho ka men IEBC e kinde ni maduol no ikore ne yiero maduong'. Jotend kanisa onyiso yie margi kod ikruok mar IEBC mar miyo jo Kenya yiero makare. Kaka Kristo wino lero, jakom mar IEBC Wafula Chebukati to kwayo lamo ne kinde ne apisa mag IEBC to gi anyuola gi bende. Kaka ndalo medo kwanore, jiwruok medo donjo ne duol mar IEBC mondo bi ota yiero mabiro e yo makare. Jodolo ma pacho kae bende oketo IEBC e lamo e yo makende e nyasi mane obagi e Bomas of Kenya. Jodolo go mawuok e kanise mopogore opogore opwe Wafula Chebukati kod kweth mare e wi chenro mag ikrok ne yiero mar tich ariyo juma manyien. We are confident, and we are saying this one more time, that the IEBC is up to the task and that we can all work together to give Kenyans peaceful, free, fair and credible elections. It is our fervent prayer and hope that the entire team within the IEBC will remain united, working towards one goal. Kata kamano, jodolo go oriwore kod oganda jo Kenya mamoko e kwayo IEBC mondo bed kamiyo jopiny, jochung' kod joneno mag yiero ler makinde ka kinde e wi chenro maggi. In addition to the daily briefings, we urge the Commission to intensify public communication to enhance the knowledge and capacity of the people so that they will participate effectively on the day of polling. Kaoloso eromono, jakom IEBC Wafula Chebukati okwayo lamo makende ne jotije mag IEBC kod anyuola maggi ka bende gisingo bago yiero ma onge chochni. We pray that you pray for the commission to remain strong and the decisions we make full of wisdom and acceptable to all. We pray for the staff. Please pray for the staff of the IEBC. Jakom no mar IEBC okwayo jogo madhi bedo kod ng'ur e wi duoko mag yiero mabiro mondo bi ochwal ng'ur makamago e nyim doho kar muocho tulo. We have over 16,000 candidates in this election, of which they are all competing for 1,882 seats. So you'll have a team of about 14,000 who will, may accept results or may be unhappy. And the role of the church then is to encourage them to use the mechanism available, dispute resolution through petitions, as opposed to inciting the citizenry to violence or other forms of protests. Ting manie nyim IEBC en ting maduong' kendo jopiny kaachiel kod josiasa ikwayo mondo sir lwedo IEBC kaachiel gi keto gi e nyim Ruoth Nyasaye mondo konygi timo yiero maduong' mabiro e yo ma ohuyanga. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.